milo medo George, ka. ang'e ni samoro japiny mawinjowa kendo neno samoro penjore ni to ang'o miyo kanisa we aful richo tok kambini an gi kiosk moro kiosk ni ng'enyne gik mwatime luongo ni political strategy and communication maka wuod Oengwe ni dwa chung' to kobironwa nodwa chung' mondo wakonye to achiel kuom jogo miluongo ni stakeholders mwakwongo wang'iyo ga gin kanisa to wakone ni gweng'u kacha kanise nitiere adi to kanise go jomage motagi to joma ta kanisa gi ka gidhi yalo to giyalo yalo style mane asto koro wamiyi gi ma kisedhi kanisa kanyo tiwacho ma ng'ama nitiere congregation to wacho ni eh, to kara VOJ ni luwo weche magwa ma kanisa gi ong'e maber Ma ruoth owiro. Eh. ma e ng'at mwatimo ang'owa mwamiyo mar ariyo gima watimo en ni wang'iyo needs mag kanisa Dwaro mag kanisa. Eh, ma kata kapo ni nok ibet piny gi jodito mag kanisa no tibiro abira tikone Bulo yie. ok ber ni jadolo maru ni ni ka koth chwe to ok onyal chopi e kanisa ka nikech obire gi ndiga koro wabro tiyo matek wabro go kode mbaka mondo wane kaka wuodhe bro bedo mayot Mitoka moro nochiw Kisumo. VOJ idhi matek Bimos, bimos. emomiyo ineno ka kanisa ni yot donjie ne josiasa nikech sama itimo political strategy tidhi identify tiyudo needs gi gigo machando chunyegi gi gigo ma chunygi gombo then ka ang' imiyo wuod Oengwe ni to dhi kucha to miye pulpit no losie to koro mine pama pama jodongo to koro mna ni correct correct ineno Koni Koro an we ema- mana ni an- ma- an ema ruoth owiro. Eh, we mana ni ma e ng'ama ruoth owiro to kara chien kacha nyo wasedhi mwawinjo dwachu mwawinjo gombou asto waduog wamiwa kore ni kidhi kacha to ma e gima iwachne jogo so emomiyo kanisa yot nikech kanisa no bende iyudo crowd mok ichul nikech kidwa loso rally to nyaka ithiedh pap ting'e ni jumapil kibiro kata kaka koro ibiro kaka koro town ma Mabondo ibro yudo mohingo kanisa 12 malemo okinyi nyaka odhiambo tikoni kawuono an adwa bet abeda Bondo town ka kende to kanisa ka kanisa nigi ji mohingo 300 ka gin kanise 10 ji 3,000 miloso godo mok itimo ang'owa Mok ichulo, ok igonyo. mokithiedho pap emomiyo kanisa bedo mayot ne josiasa to jotend kanisa bende gombo dwaro mar chunygi josiasa ohingo Chik 10 mag mane Musa nomi gi Nyasaye, achiel kuom richo manitiere en gombo. Gombo. Penjna ajayi ni ere ng'ama ok dwar pesa? Ere ng'ama onge gombo? Kata mana Yesu Ere notho gi ng'ama ok siling' dwar 3 pesa? kende. Ineno gombo nitie to koro nikech oyot eh, ing'e ni sama dhi tang'e dwach jokanisa tang'e gombo ma jokanisa matimo kaka gidwaro no VOJ kago simu na biro duogo to ji mang'eny bende biro birie